moro rem, wach moro gimoro timore, like there was a time mane school moro cho umukore. We touched the area MP kanyo moro joge. From that wall, ke samoro do kaji chokruok bedo ga matek samoro Solomon keji bedo dich. Ji bende die yore gi mag tich. Koro ka wall no bende is really helping us. Mondo watim coordinations magwa. Mag jopiny to gi jotendwa nikech gin kanyo. Okay. Yes. Okay, winjo kanyo endo apani mano bende nyalo kelo kata mana samoro conclusion. Ne kama ene kaka transact business mago. Mane kaka wa transact. Okay. Yeah. Siaya County. Jakom kamano ere kaka samoro utimo gigi Kenya nyako makore koda samoro nitiere wach moro maliet e Siaya County ma dwaro attention mar japiny to dwaro attention mar jotelo to kata mana mar sirikal mamalo kuom ranyisi county ma Siaya nyo waneno gwenge mag game kocha chande ka en weche mag arita kwe monjaore ma chinja ji yae ere kaka magi eki udonje mar mondo mi lokruok obed mapiyo. Erokamano jaduong' Solomon. O ntie ma kwano to ntie ma bende podo ka kwano. To mokwonga gon jopiny erokamano kenda gon members mag bunge la wananchi erokamano. I bunge wakanyo wabedo go forum to forum no wakonyo go jopiny yore mopogore. Nikech seche ma wagoyo mbaka no ntiere rem moko mamako jopiny wetewa moko ma wayudo ripode gi bunge kanyo. I bunge kanyo en kama seche moko kata ng'ato biro ka odhi subtal. Odhi chiedhe to ndikne yath to onge yath to dok mana game. Pesa ma en go tiyogo ongo kado dog. Bunge no wago chango. Wago japiny chango. En japiny ma samoro bendo oria ora dhi bunge mondo jogo konyi. Okwang'e to bende kong'ewa but bingo sechopo wahandle kaka japiny. Ibon man ka jo members man kanyogo bro golo matin. Daka chelo sen wang siling 1,500 odhi nyiewo yath. Gache ma game chung area makarwa kanyo. Ibon ibro gol nek tamia dek moro tamia riyo mori wache matokro bed go fair. Wasekonyo gi mang'eny. Cases moko ntie maseche moko liel yudre family moko ma ok nyal. Aparo no there was a time manene ntie japiny moro manene gidhi yarita ma kiche mar luong mogik. How marach nene min ode nen gi nyithindo ariyo oumrego ka gifundre gacha. Bijiko nene ot bo wango mama no to plus nyithindo ariyogo. Report no biro no bunge kalore gi tudruok mabe wan go mag leaders na tudra kod leaders ma luora wa mantie. Mama no wango kony ma ng'ato neno jatelo mono golo sanduk, jatelo mono golo dhiang, jatelo mono golo mtoka plus bill ma muchari. Neno yudo kony kokalo kuom bunge. Wasetimo mang'eny kata mna weche mag school fees gi. Samo nyathi moro riemb. Ibon ma ka ng'ato luonga bwana biye me nyithindo ni school tin kane no riembwaga samo riembe ni siling 200 riembe ni siling 500 ibon ma kibro mie bunge kero doka. Okay. Moloyo te to wakonyo japiny kantie wach moro mantiere modon japiny owinj wakonyo japiny through media. Through reporters magwa mantie Siaya walas kod kendo wakonyre kod kendo japiny nwango information mar bunge kokalo media. Koro mano sana mano kama wakonyo go japiny saidi. Kata nyocha machiegni winjo kanene wach ma insecurity ok ber Siaya ma dhoki kwalo mang'eny. Kwalo dhoki biro tinga dhok. Nyaka nyo wago duondwa e media. Bu japiny winj osema karibu dhano mahao mana 9. Mane sel nyaka sechegi. Achich mgo. Kata mna last Friday omak achich boro kanyo. Bo dhibon wang bu jopiny obiro jo area no surrounded bo kaka dhogi onwang kama okane dhok. Koro jopiny ka wakawa dhok to dok go. En ng'ama ji ong'eyo. Aya, kapodo kobudho oneg karibu mna jokwe 4 kamono Uru Baragul kanyo. Gifulo nyaka joma miyo gi pesa mondo gibed agents mag gi. Kendo giwacho nyaka pesa mimigi ka gigonyo dhok siling 2,200 kuom dhiang' achiel. Mago seche mwago duondwa to japiny